Pod wan mana e gwengego eko mag Nyakach en ni jodongo ma dhood Nyakach mangima koro oyango ni gibiro dhi nyime kod siro jotelo malando kendo timo tijegi e yor kwe pacho kaendi. Kotelnegi kod ruoth Ogai ma Nyakach, jaduong' Ogongo Yano ma bende ne ka orwaki ayanga e komno ero, olero ni kaka jonyakach giloso kata giloso gi duol achiel ne riwo wi oganda e mahino margi. Nyasi ma kamano ero mar rwako jaduong' Ogongo Oyano kaka ruoth Ogai ma Nyakacha ne obagi e dalane e gwengego eko mag Kajimbo, kama jopiny kod jotelo mopogore opogore noyuoro kendo nopako ahinya chenro no ero. Ayie kendo amor gi dhial mogai mag Nyakach odhialago. Abed ruodh ogai mar adek mar Nyakach. Asingora riwo ogai mag dhout Nyakach oriwre oriw jaw Nyakach osik oganda achiel. Asingora bende riwo ogai mag dhout Nyakach onywak keto kwe kendo kelo dongruok ei Nyakach. Bongo Nyakalaga, ikwedha kiditelna. O, nyinga en Honorable George Ogutu Oluoch, MCA ma West Nyakach. Aparo ni kawuono en odiochieng' maduong' ahinya ne jo Nyakach duto te to moloyo ne jo West Nyakach. Kawuono ung'eyo ni en odiochieng' mirwako ruodh ogai mar Nyakach Asaul. An gimotimore maber moloyo duto te ni Jimbo Rapul en e wuod Nyakach maduong' to kendo loch kawuono odonjo e od Jimbo Rapul. En mor man kende to moloyo duto waduoko ne gavana ma Kisumu County erokamano ahinya nikech o grace the occasion kendo weche mowacho gin weche man gi tiende ahinya. To morwa maduong' e moloyo duto te dhi ne Ogai gi weche mowacho. Owacho categorically ni wabiro mana to a wabiro e function maber mar sidho ruodh ogai mar Nyakach. Chenro odhi maber kabisa kendo Nyasaye ogwedho timore maber. Aneno kogeini ma Nyakach duto biro to gi mamoko moa Kabondo kendo moa piny mar Kano mobiro siro Nyakach e odiochieng' machalo kamani gi nyasi ni. Agoyo erokamano ne Nyasaye kendo momiyo chenro odhi maber ka gidok gidok gi kwe gi hawi. Wan jo Nyakach gima waneno ma ogeini gi duto jodongo gi owachonwa ni mondo wabed gi luor, waluorre kendwa wawegi, waluor welo, waluor jotelo. Maduong' en ni kik ng'ato kaw sa mar siasa ni ni kelo ayany Nyakach ka. Kendo o, gima opuonjwa ka ni campaign obed mar kwe. Ka jo Nyakach ma ochung' ma an achiel kuomgi ok owinjo wach jodongo gi duto nyaka ma welo moa oko to koro wang'eyo gimomiyo ne wabiro ka. Omiyo an gi mor e chunya ni wayudo ruodh ogai maber mar adek ei Nyakach ka. Nyasaye otelne kotayo rombene nyaka chieng' nyaka giko ma Nyasaye ondikone. Dwe mar 11 orwaka kendo ji obiro ka mang'eny, gavana, deputy governor, gogai mag dhoudi moko ma jo Nyakach kaka ruodh ogai. Koro bang' rwaka kaka ruodh ogai, awacho ne jo Nyakach kendo akwayo jo Nyakach kawuoyo ni wadwaro mondo jo Nyakach obed achiel. Jo Nyakach gin joka ng'ato ma kata neno jo Nyakach duong' kamano ginyuomore to adwaro mondo gibed kaka joka ng'ato achiel, gin oganda achiel manyuomore ma ok onego giyanye ka gi campaign, ok onego gigore ka gi campaign, ok onego ginegre ka gi campaign. To bende Kisumu County mangima, dhoot moro amora e Kisumu County mondo omi thuolo mondo campaign e Kisumu County. Maonge kamoro ni ng'ato iriembo kamoro nikech ka koriemb ng'ato kama chielo to ng'ama chielo moa kono bende biro dhi dwaro kura koma chielo. Omiyo gibedo abeda joma owete moyie mondo ng'ato ang'ata odwar kura kamoro amora, gimoro ma ng'ato dwaro, en jopiny ema biro timo nade, ema biro amua ni to gitero ng'a. Joma dwaro kura owe yanyore, owe gore, and owe siewo jogi mochwakogi mondo ogore kata mondo oriemb jowetegi kama giwuoye. Mano e adiera mwadwaro ok ka Nyakach kende e Kisumu County to Kenya mangima.